Nairobi ka. Oketo gi kama chal nade, thuolo nitiere mar timo nonro, obila ochopo kama koro itudogi. Magi weche mantiere doho. Tang'eni ok wada gedo iri ahinya nikech doho onego bed ni golo ng'eto margi. To mana paro mawiye achako ni CPA George ka irango gi mana achiel kachiel. Tesend obila mano ma gigiri. Wacho ni kama achiel kuom kuonde monego bed ni gi arita mamalo ahinya. To jopinje ma oko 12 wuok gi ja Kenya achiel man gi bura mapek ma tude kod lal mangima jomathoth. Yeah. So Cleo Kenya kado ineno ka kura mila ng'enye kabisa. Nikech one last time mane ji opondo committee to jatend prisons ne okwa mondo ogwe tao kata nokaw accountability. To manyoro ma jogi ne ji 14 including serial killer miwacho nonego nyiri mang'eny kama jachande. Eto wuok tere ng'amosewe tich. Koro Mako polise gi ok oromo. Jatend prison masani onego bende ogene osomie wachni ka en gi oko kapodi nono kech en amila. To mar ariyo ato okalony gi weche mag obila to ng'amonego ji kayole titero gi giri nade. Koro ka bende Mako dhoga samoro ni chal mana ka gima gigi te to tim mana mondo gol ng'acha. Nikech bwana jakano make to jo Kenya mang'eny bende nochich ka ging'eye to ok ne giyie ni en ng'amonego joka. Ng'eny nyiri ka ne chalo jok mane oneg gika koda gin nyiri bende wakia but ne chalo gima ne oneg kamoro to dhi okel kwari. Although nyaka go mos ne jo dalawa jo Asembo makabondo ma dho Kasibuoro kech achiel kuom nyarwa noyud kanyo kendo pod ginono kaka ginyalo yike. Lakini story ni kang'e maduong' ang'iyo gi chien serial killer ne nyalo bedo nego jomoko to kwari jato noting'o nyaka joma ne olal e ndalo mag ng'anyo. An aneno ni bwana ja dang' nobedi nogole agola